kaging'anyo kaponono ne piny owacho kokale duol mandiko jopuonje tich TSC odagi ndiko gi tich e yorno mongerore. Chung' maru kaka Kuppet en mane Awange? Kamano Joyce, wachio maber, Kisumu kae koth mang'eny, to chung' marwa kaka jo Kuppet en ni wachung' gi jo JSS. Kuppet waromo gi jo tiduol mandiko jopuonje ni Teacher Service Commission e dwe mar Ang'wen, waromo kod gi Naivasha. To memorandum mano present a big percentage otala maduong' ne en mar ywak ma jopuonj ma junior secondary schools. Wan kaka jo Kuppet wang'eyo ni wach ma junior secondary schools ni en injustice ma itimo ni jopuonj miluongore ni Mogals kata Moguls. Higa mar 2011 kaka jagoro mar KNUT Migosi Hezbollah Otieno osewacho ni wadhi wang'anyo both Kuppet gi KNUT mondo jopuonj manondike contract ondik te, ne ondik gi te. Koro TSC kanoseneno ni koro jo contracts gi tijgi tek, bang'e ni gibiro ni intern. To kane wadhi e ombulu mar 2022, both Azimio gi Kenya Kwanza nowacho ni nitie shida mar puonjo kae, nitie nyithindo madhi chopo e junior secondary, jopuonj onge. Ne gimiyowa promises ni gidhi ndiko jopuonj. To kane oyudo telo, Migosi William Samoei Arap Ruto nowacho no dhi ndiko jopuonj 35,000. Gima nokowach ni jopiny en ni 35,000 ni jopuonj manondike permanent and pensionable ne gin 8,000 kende. To ng'eny jopuonj manondikgo ng'eny gi ne gin jopuonj mokaw gi intern. Gimomiyo ne giyie gi bedo intern en ni TSC nowinjre to jopuonjrego to winjre gi KNUT gi Kuppet ni watiko gi mana for 1 year mondo bang'e wakaw gi kata absorb gi PNP. Wabe no wachich gi wachno to nwayie nikech nowach ni 1 year nikech ne wasekedo kaka jo union ba wawacho ni sani ja intern kadhi e interview to mondo omiye marks mang'eny. Chon ne ikaw ga kawa ja intern to o compete gi jomoko kata o piem gi jomoko mane ok obet timo internship to giyudo mana the same marks. Sani ne wasego koko kendo sani wadwaro ni jo intern go kik gibed subjected to interview, okaw kawa direct. Nitie jo intern moko manoweyo tich kaka Mogul moro wacho kanyono, ne giweyo tije man gichamo kata 50,000, gibiro chamo 20,000 kae. To 20,000 ni ing'ade tax ting'ade nyaka sani nitie housing levy obiro ng'ade bochopo nyaka 17,000. Japuonj ma intern ni en japuonj ma onge any right as per the TSC. Koro TSC ok mi japuonj ni medical cover. Japuonj ni ka en gi family to tuo onge kama onyalo dhiye. Japuonj ni ing'ade mshahara to seche moko otere e bungu kamoro ma tich tekie gi pesa mathin ni. Emomiyo wayie gi wach doho kanyo wacho ni it is illegal for TSC mondo oendelea ndiko jopuonj ma intern nikech mae en ng'at mosetiegre, mae en ng'at moqualify, mae en ng'at moro moken kaka laktar moro mapod gimedo tiegre. Koro ng'ani ok onego bed ni ndiko intern, ne nitie mana crisis emomiyo ne giyie with the guarantee ni ka gisetieko higa achiel ni to idhi miyo gi nafas moro. To ka ker wuod nodonjo bowacho ni koro onge pesa, jogo omeda tiyo, mano ne en wrongful. Emomiyo wan kaka Kuppet, an kaka Awange asebet ka ndiko barupe ni jo intern gi mar ng'anyo. To wawinjre ni kaka doho osewacho no, duol mar ndiko jopuonj miluongo ni TSC nyoseringe doho bokaw gimiluongo ni stay order. Wawacho kendo wanuoyo ni mano gitimo in bad faith nikech ka doho ose pronounce itself ni ndiko intern was illegal, onego bed ni koro gi petition sirikal gi treasury mondo o subject jogi to miyo gi omuom ma inyalo chulgi to convert gi duto into permanent and pensionable. Ok inyal bedo ni duol mandiko jopuonj ikawo japuonj imiyo 17,000, en gi rights mar employment duto, oonge medical cover, ok onyal bedo promoted, e union be oonge. Emomiyo wan wamiyo gi cover kaka Kuppet jopuonj ma intern go nikech gionge kata e union, ok ng'an gi pesa yote mar KMT gi Kuppet. Koro e JSS kanyo masani koro iluongo ni comprehensive school, wan gi jopuonj didek mapuonjo e skunde miluongo ni JSS no. Nitie jopuonj miluongo ni deployed teachers, magi jopuonj mane puonjo primary to bedo nikech gisetiegre ba gido degree kata diploma gichikre malo gibiro puonjo JSS. Nitie category mar ariyo miluongo ni permanent and pensionable. Jogi nok kabisa, ginondik gi to gitin kabisa. Kisumu kae gin mana ji 231. Then the third category ma gin jopuonj mang'eny kabisa gin jopuonj miluongo ni interns gi. Magi e jok ma Kenya mangima timo ni historical injustices nikech gipuonjo e shida
mang'eny, pesa be onge mimiyo gi malich, rights be medical cover gi moko mang'eny gionge go, promotion ok inyal bedo go. Koro wan kaka KUPPET wachung' kodgi, wadhi sirogi, to wadhi wacho ni doho ka nose pronounce itself, sirikal gi TSC onego bed ni winjo wach doho no mondo jogi omigi rights margi, nikech onge gima gibedo itiego nigi golo kanyo e skunde go, to gipuonjo in very severe conditions. Ng'eny gi omed gi subjects moko ma ok gitimo kata e university kata e colleges. Iyudo ka ng'ato timo agriculture to osemiye Kiswahili mondo puonj. Koro wan wadonje e lweny ni nang'o? Wadonje lwenj ni nikech wang'iyo ni crisis mar education e Kenya mangima kae en crisis ma dey affect generation mek nyithindo moko ma are being given raw deals. Ka ng'ato puonjo to ok miye omo moromo, pesa mimiye no thin, ok obi bedo gi motivation mar puonjo moromo. To kopuonjo subject moko maricha be, motivation mar puonjo dhi dok piny. Koro crisis nitie education sector te JSS. Sirikal ne ong'iyo gimiluongo ni Presidential Working Party Committee on Education. Ma recommendations nogol kanyo gi Professor Raphael Munafo. To gidhi giyiero parts moko ma konyogi ema gitiyo godo. For instance, gi local school ma JSS giluongo ni comprehensive. Wan kaka KUPPET wasewacho kendo wangoyo ni there is nothing comprehensive about those junior schools. Onego wawinjre ni jogi, there is a crisis in education. There is a crisis in education. Employment is one way of solving that crisis. So employment must be on permanent and pensional basis. Okwanyal ketre ni koro wadoro miyo ng'ato pesa mathin ni eno solve na crisis. Okwangi maslahi mar ng'atini. Emomiyo KUPPET chungi jomo bulls to wawacho ni okwabiyie ni jogi medo hinyre to nyithindwa ema medo hinyre. Wanyalo paro ni jogi gol lweny ma margi to lweny no ok en margi, en lweny mar society mangima, to en lweny mar Kenya mangima. Emomiyo wabedo enjoying in this war nikech magi en members of KUPPET, gin members the KNUT manuwuok deployed from primary to secondary, to junior secondary, to gain members of the teaching fraternity manyaka midwife education in this country. Adwani mak paro no gi kanyo mondi matin Zablona wange ka intere county maxim imbe na neno ka gimoro ili Fidel. Kata kamano mak mana paro no gi kanyo matin ing'isa ni wadhi yweyo mokwongo mondi eka wadhi waduog wadhi mbele